adiera yo ma kamano to pod ilose e yo makare kendo chenro mar tich dhi mbele. Koro penje ni ng'ama riambo kind jatend piny William Ruto kod mane en jalupne Rigathi Gachagua. Inyanya e weche ma koro giwacho weche magajore nyicha olieko ni chenro duto yande dhi mana Nyanza to ni Masawa yande owe oko. Jo Masawa ywak Bukangesa giseywak ndi ni wan tinde waonge sirikal chenro duto dhi mana gweng'go mag Nyanza. In korka kori nyalo bedo ni siasa mane magore Masawa mar piny Kenya gi sani? Nyalo bedo ni en ich lit ni joluo nitiere e sirikal koso ang'o matimore? Koro ka wago siasa e Kenya kae, Ruto rach, Rigiji bende rach. Nikech gidwa pogo ji ka giwacho ni dongruok mar adiera ni dhi ne okuche, samoro dongruok mar adiera nodhi e Luo Nyanza, samoro dongruok mar adiera nodhi ne Kalenjin. Wan kwarange e yo maber, Wawacho ni yiero ng'at achiel ma jaluo e sirikal kata yiero ng'at achiel ma jaluo ma jamasawa ok mi dongruok mar adiera bed ei masawa kata ang'ono e luo. Ka irango owach ni Kabogo noyier e sirikal ni mawuok Kiambu. Jo Kiambu maonge tich mosebedo ka ng'anyo ka bende giyudo ratiro mar adiera nikech Kabogo oyier e sirikal mar Kenya Kwanza? Ooyo, onge. Dibed kata ni Mutahi Kagwe moa Nyeri, obed Mbadi moyier. Nyiso ni wanyalo yiero ji kuonde mopogore opogore, kabila mopogore opogore. Lakini dongruok mar adiera ok en ni jok moyier gi ema dhi kelo dongruok. Ng'a onego bed ni kelo dongruok mar adiera? Dongruok mar adiera nyaka sirikal bed gi chenro mar kelo dongruok mar adiera. Ooyo chenro mar ker masani mar William Samoei Ruto ok en chenro mar kelo dongruok. En mar kelo ang'o? En anyalo luonge gi dho ngere ni survival. En ng'ama odinne. Koro odwaro wuok kuma odinne no mondo onyalo onyalo wuok e go Ng'a ombulu. modinone? Jopiny ema odinone. Odinone nade? Nikech koro en nowacho ni kech ok bi kayo to jopiny kech kayo. Nowacho ni odhi e skul jopiny ok dhi ang'ono ok odhi e skul. Koro ng'anyo mane owuok cha ema noduoke e drawing board mondo odhi omany kata mana Raila owuogo mondo obed ni onyalo bedo e sirikal. Lakini chutho chutho wanyalo wacho ni jokale ne nitie e sirikal higni 27 kidhi Baringo kacha nitie dongruok mineno ooyo onge nitie Jomo Kenyatta nobedo e sirikal Kwa wacho weche jok maonge mwandu kata lowo e piny Buka ka. mano bende makela e penjo machielo, ng'a onego bed ni luwo machiegni chenro ma jatend piny Koro. Kenya William Ruto timo e gwenge Koro. mopogore opogore kata ma jatend piny timo e gwenge mopogore opogore. Yes, jopiny osebedo ka seye ni ochiwo singo mopogore opogore e gwenge mage ma, mago mag dongruok kata chenro mochak e gwenge mopogore opogore to jopiny ok ne ka chenro ma kamago dhi mbele. Ting' en mar ng'a mar fuatilia kata mar luwo ni chenro ma kamago ochopo, ochopo kare. Nikech jatend piny, adier adier en to ochung' ne Kenya te. Ong'iyo gik moko duto matimore e Kenya te. Ma seche moko kaka dhano, seche moko wiye nyalo wil ni seche moko nodhi kama kama to osingo kama kama to seche moko pok odhi kare. Ting' owinjo bed ni en mar ng'a? Joyce. Mano ma ok nadhi adokne, Joyce, lakini ting' owinjo bed ok ni ni en mar ng'a? dokne. Siasa mar ker dhi kamoro to lando nabro gero ndara ka e norumo. Katiba notieke, iluongo ni roadside sani declaration. kata Ruto adhi mana kune obro wacho ni abro timo kama abro timo kama abro timo kama to at the very end of the day koduogo Nairobi gigo nyaka rwaki appropriation bill gigo nyaka rang kane gintie finance act Ng'ama koro owinjo bed ni Aya, to mondo rwakogi pesa- kanyo. koro onego bed ni budgeting itimo gi Legico lakini parliament marwa omak gi William Samoei Ruto nikech kata kineno sama iloso chike ji dhi chiemo State House kae ka ji wuok chiemo to ji dhi e parliament tigoyo mana kaka ng'ono Ruto dwaro kata mana finance bill cha en ogo mana kaka ng'ono kaka Ruto dwaro ma gimoro amora mwaseyudo e sirikal mar Kenya Kwanza ka e ok en gima waseombo Ruto ni kiyie imiyowa dongruok en gima wasegone lweny mar adiera ma koro wacho ni Ruto ni kok ochiwo kama to samoro sirikande nyalo lware kotimo ang'ono eka onyalo chiwo koro e weche mag yudo dongruok kuom sirikal ok en weche minyalo go mbaka gi Ruto ni kiny ikelnwa ang'ono sirikal kiny ikelnwa dongruok mar sirikal jopiny giwegi ema nyaka wuog oko biwach ni wan ne wamiyi ombulu. Kelnwa ndara kaka niwacho nang'ono ni bro kelo cha. Ternwa nyithiwa skul kaka niwacho. Weche mag new funding model ma koro wagone koko gi. Nyaka koro ilos wachgi. Mane kwa nyalo yudo dongruok mar adiera. To wach moro amechako wacho kae mokayiego ahinya. Owacho ni ka ni gone ombulu ne Ruto to koro kik mondo igonwa koko nikech in ema ne miyowa problem. Koro in kibiro bi John owacho ka en ni en bende oseroga ji gi miriambo to kosekele e ot koro king'e adiera. To koro ka niwuonda ma ker owuonda ni in abro miyi tich an adhi amiye ombulu jo Tharaka Nithi omiye ombulu jo Kiambu omiye ombulu to koro ka penjni to nichika gima nichika ni mondo imiya to ok imiya koro katamora tawacho niya ooyo niwuonda to jok manok ogo ombulu gi jok in fact jok manogo ne ker ombulu ema onego bed ni giwang'ie mogik nikech gin ema nowuondgi moloyo nikech kiwuonda tichako ok ayudo gimoro koro momiyo awacho ni jok manogo ne ombulu ker William Samoei Ruto gi miriambo nego te ema onego bed ni wuok oko mondo ogo lweny mar adiera mar thule oko ni ooyo ni wuondowa. Mano e wach ma adwa nasir kanyo. To weche mag development mar adiera wanyalo wacho ni ker bro dhi Masawa to obro wacho ni obro timo mage mage ma an awacho ni ker dhi riambo odhi riambo nikech gik ma wang'eyo ni bro tim wan wasebedo kwarito ni ere finance bill 2025 ema warito ga sani mondo wane ni development chopo kanye ma kane bed ni ker dhi as part of the public participation mar wacho ni e higa mar 2025 magi priority projects madhi betie en odhi lando ang'o masawa mapok waneno finance bill mar 2025 to, finance bill mar 2024 nogo piny gi court gi Gen Z demonstration finance mar 2023 nobedo declared illegal koro en odhi yudo pesa kanye mar kelo dongruok mar adiera gik mosewacho kolando nyaka no ochak limo Migori bi nyaka nyocha obi Nairobi ka en onego bed nowacho ni gigi bende ne en gi chenro mosewacho nodhi timo kose owuok kochiko ka to odhi ochako chiko kamoro wan gima watemo wacho kaka duond mar chamawa ni lweny migoyo sani ok en lweny mar jomoko ariyo adek moko mowuok e kabila mopogore kata obed jaluo kata obed jakuria wan wadwaro development mawuok from below manyalo kelo dongruok mar adiera mar jopiny. Ooyo William Samoei Ruto to ok nyal kelo dongruok mar jopiny nikech kuo ka ng'eny e sirikal ka ji odhi imanyo mana yore mag yudo pesa timanyo jomoko moko ariyo adek mowuok Masawa mowuok Luo Nyanza tikawo iketo e sirikal tiwuondo jopiny ni mano nyalo kelo dongruok mar adiera. Wan wawacho ni gik moko ok ti SHA olwar wadwaro ji odhi e skul kata kawuono sama nabiro ka e University of Nairobi ng'anyo dhi e ndara wacho ni new funding model nego gi wach gi ema onego bed ni William Ruto bet go ka wach mar luth ni kaka ji wuok e Kenya kimanyo ombulu ka sa mar manyo ombulu pok ochopo to dongruok ok tim ooyo Ruto bed State House ka to bed gi jo members mag parliament gi jo senate to los finance bill 2025 to wang'e ni pesa wuok kanye to dhi kanye to jomage mabro chulo osuru to pesa ni bro tigo e yo mane. Mane wach madwa ni ne jopiny to kata Masawa kuno kata kudhi ugo koko wana wakwayo ni wuogunu oko Masawa kik uwach ni ker obiro ni koro wadong' e ot wuogunu oko mondo ugone yore yore ni gima nokwalo timo ang'ono oduoknu lakini kik ubed abeda e ode ni koro ker obiro to wan ok wadwar ker kok udwar ker to ker man gi pesa to komiu pesa ok uwuogunu oko uting'e badu malo ni oh, jamriambo koth biro goyi mondo kelnwa pesa ok mano e gima watemo wacho. Otende aneno kinyiero.